Singo mag bende kelo dongruok ne oganda koro chiw ne jopiny mawuok e gwenge mag Central Karachuonyo ward mane kaunti ma Homa Bay bang' ka koro yiero maduong' osebiota. Ka oloso e kinde sidho manifesto mare e gwengego mag Karachuonyo, jachung' e laro kom MCA Central Karachuonyo gi otiko man independent migosi Kennedy Kasera owacho weche abiro motegno mobiro neno ni koro timo ne jopiny koseyiere. E nyasi mane obago kogweno, Kasera bende koro notiyo kod thuolono e lero ni osebedo kanyo to kod tudruok kanyo to kod jokel mwandu mawuok e piny opogore kendo en gi tudruok makare mar neno ni koro kopogore gi mago ma kaunti ma Homa Bay biro konye timo, to en bende koro biro tudore kodgi mondo mi gikony jopiny e dongruok ma e gwenge mag Central Karachuonyo. E nyasi ma bende koro noyuore gi jochung' opogore ahinya to jochung' mago ma bende nitiere gochung' kar kendgi kata independent e alwora mar Karachuonyo gi Homa Bay, kama bende gimbe giwacho ni gibiro siro migosi Kasera. Sechego bende koro siasa mar kaunti bende ne gigoyo kama ne giwacho ni gidwaro achiel gibiro siro kanyo Dr. Evans Kidero e chung' mare mar laro kom mar gavana. Ng'eni mata ne gigo piny Homa Bay ka nwatero kacha mane gidagi approve tend Kennedy Kasera jo Central Karachuonyo nyaka modh pi maler e nying Ruoth Yesu. En ni wadhi ng'iyo weche mag ECD classes nikech ung'eni ECD nobedo devolved. Tend Kennedy Kasera asingonu nadhi gero ECD classes e skunde te mane Central Ward. Kendo wabiro ndiko jopuonj mabeyo kanyo. Kasto ECD kanyo wadhi introduce feeding program ma nyithindogo kogik sa 5 madho nyuka. Manyiso ni skul ka skul wadhi ndike mine 2 mwachulo 5,000 dwe ka dwe to riwone nyithindo nyuka. Ng'ama wiye goto nyi Kennedy osenyiso mose disapprove jo Central Ward no nyalo tiyo molo nyaka mojombe. Mondi yud ng'ama gedo ne chiliel. Gi pesa ne tek. Awacho kosoka wachi. Jowadwa gi nyalo umba gi mos. Nyagi ng'iye mos. Owadwa satigi na ng'iye mos. Kako donje kor gweng'. E gweng'e te. Odhi Kamsel. Odhi Alego. Obiro Sika. Odhi Simbi. Odhi Yapa Kogweno. Odhi Kogweno Kawuor. Kogedo ne mondi liet. Dong notimo. Foundation midhi ger gi Kasera gi Governor Dr. Evans Kidero. E foundation madwa gombe ni mondo chakre tarik 27 dwe mar 8. Ego Central Ward mujile gi Kasera. Hallelujah. Kae to mar ariyo Kasera oluoga kaendi ni komiya nafas takwa uwe ombulu. Okodwa wanuo to gimo nyalo gonego Kasera erokamano mondo med tiyo tich matek en miye kura tarik 9 dwe mar 8. En kijana matin to en gi network mamalo. Dong uyie. Awuoyo kuom osiepna mang'eyo. Omiyo ka owachonu nobiro timo kama to biro timo. Uwinja jo Central Ward kik utim makosa. Kasera ni ka. Governor kata odwa nokonyu kaka ja Central Ward to ok obi konyou ka onge ng'ama nyalo tiyogo machiegni. Uwinja? Agone gi mos nikech pach gi olal be ok ging'i sigand mar siasa kata mar Karachuonyo ka, nikech kochak bunge mar Karachuonyo ka to ng'ama noyier mokwongo ne en Omola Gar mosenindo. To Omola Gar noyier gi independent. Noyiere gang'o? Omola Gar noyier gang'o? Koro ka independent ochakore sama Kenya oyudo loch, independent osetero ng'ate buge Karachuonyo ka. To party manochaki higa 2006. Gik mabiro wacho kuom jaduong' manogore piny kende cha. Uwinja? To jowuoyi moko be ung'eyo kaka iluongo ni nyinyuog leng'a. Nyuogi matindo. Ung'egi? Moko nowalo kodwa kae be ne chalo mana gi wuono kuome. Nosiemgi gi luth gisiemore kendgi. Gi-celebrate all over. Kapok omigi yiero makende. Awacho mana kare. Omiyo arwakou e dalana duto te ni chieng' moro chopeuru bi e dalana mondo abed mamor kodu kuom gima utimoni.